katimore e od bura mamalo kod mano mar Senate. Od bura mamalo odiochieng' ma kawuono, jakom mochung' ne kamiti mano mar Finance and Planning e od bura mamalo, mano ma bende otelne kanyo kod Kimani Kuria. Odiochieng' ma kawuono biro bedo kochwalo ripot mano mar paro mar chik mar omenda ma higani mane jatend piny Kenya William Ruto ok ochuo e koke. Koro obedo kotere e od bura kacha mar mondo mi jood bura otwag e wiye kendo obi olut ombulu mano mar wito oko kata rucho oko fuondi duto mago mag paro mar chik mar omenda mane jatend piny Kenya William Ruto ok ochuo e koke, ma koro nyiso ni wanyalo bedo ni ibiro bed ka iiko paro mar chik omenda mar higa mar 2024 kendo ok obi bedo kata ibiro bed ka iwite oko. Mano tok ka jatend piny Kenya William Ruto norema chuo e koke. Kopogore kod mano, chenro ma bende pod ibiro bedo ka timore e od bura odiochieng' ma kawuono en kotudore kod chako twak e wi Supplementary Appropriation Bill, ma en bill ma nyaka sani koro ochwal e nyim od bura mamalo kacha, mobo bedo ka oyango kata oneno kaka inyalo bed ka itiyo kod omenda, mago omenda mawuok e Fund. Ka bende Supplementary Appropriation Bill en kotudore kod budget machielo ma koro ochwali kata budget ma dundo mibo bed ka ichwalo kacha, maneno kaka inyalo ndus omenda mibo bed ka itiyo godo e sectors mopogore opogore. Tok ka jatend piny Kenya William Ruto noserem chuoyo koke e paro mar chik mar omenda ma higani, noyangi ni koro ibiro bed ka induso omenda mar budget kata ing'ado omenda manoket tenge ne chenro mopogore opogore e budget mar hik omenda ni. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono ibo bed ka itwak kotudore kod Supplementary Appropriation Bill, maneno ni ere kaka inyalo gol omenda mano obed omenda ming'ado e mano executive, ming'ado e judiciary kod mano ming'ado e legislature, mar mondo mi one ni sectors duto ong'ade omenda maromre ma onge bad sirikal moro amora manyalo bedo kod paro moro ni gin omagi omenda mathoth moloyo jomoko. Kopogore kod mano, od bura mar Senate bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kod chenro mopogore opogore. Ka bende od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak mano kotudore kod kata odiochieng' ma kawuono e od bura mar Senate obiro bedo somo mar ariyo mano mar bill mane ochwal kanyo, mano miluongo kanyo ni Constitution of Kenya Amendment Bill mano mar higa mar 2023, mano chwal kanyo kod Senator mogwel mano Rafael Chimera. Ka bende bill ma kamano ne yango kata ne dwaro mar mondo mi olokane mano Article 180 mano mar pend chike ma pacho kae, ma koro nyaka sani dwaro tamo governors, ahinya ahinya to governors ma osetiyo kuom thuolo mar terms ariyo e apise, matiende ni governors mosetelo ne counties kuom thuolo mar higni 10. Bill ma kamano manochwal kod Senator mogweli mano Rafael Chimera ne dwaro ni governor ka seche moko isetiyo kata isetelo ne county mari kuom thuolo mar higni 10, mar mondo mi otam governors ma kamago kuom laro kom moro amora kendo e pacho kae, obed kom mar jaod bura kata kom mar MCA. Mane bill ma kamano mane jaod bura mano Senator mogwel Rafael Chimera ne ochwalo mano kotudore kod Constitution of Kenya Amendment Bill mar higa mar 2023, mar mondo mi olok fuondi mano kata Article 180 mar paro mar pend chike ma pacho kae. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo somo mar ariyo mano mar bill ma kamano. Kopogore kod mano, bende nitiere bill machielo mano mar Law of Succession Amendment Bill mano chwal kanyo kod Senator mano Veronica Maina. Odiochieng' ma kawuono bende od bura mar Senate biro bedo ka winjo somo mare mar ariyo. Mage moko kuom chenro ma Senate nitiere godo odiochieng' ma kawuono e kinde ma koro gibiro medo twak e wi bura kata bills mopogore opogore kata paro mag chik mopogore opogore ma gin mago mamulo ngima jopiny. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono, mano riwruok ma ok mar piny owacho kata makedo ne ratiro mar jopiny, mano mong'ere kaka Operation Linda Jamii, odiochieng' ma kawuono gichano bago ng'anyo mamuol. Ka ng'anyo mamuol ma kamano, gichano mar mondo mi giwuoth godo ka gichwalo ng'ur margi. Ng'ur ma kamano gichano mar mondo mi gichwal achiel kachiel nyaka kar jot mano mar jatend piny Kenya mayudore buore Nairobi kae. kod kuonde jot kata state lodges mopogore opogore mano mayudore e kaunti ma Mombasa, wantiere kod kaunti ma Kisumu, State Lodge mayudore Sagana, Nyeri, Eldoret, Nakuru, Kakamega kaachiel kod Kitale. Mane kuma mano riwruok makedo ne ratiro mar oganda mar Operation Linda Jamii e ng'anyo margi mamuol odiochieng' ma kawuono. Gichano mar wuotho mos mos ka gichwalo petition margi e kar jot mar jatend piny Kenya. Ka bende nyaka sani giwacho ni ne gisendikone ogai mar obila kata Inspector General mar obila mar mondo mi ochiwnegi arita makare ahinya ahinya te kinde ma gibiro bedo ka giwuotho ka koro gichwalo ng'ur margi kata kwayo margi e pacho kae odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende pod waluono odiochieng' ma kawuono otudore kod duond bura mano mar National Liberal Party ma bende en achiel kuom duond buche manitiere e riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani koro duond burano mano mar National Liberal Party nyaka sani koro ne gikwongo ka kata gimor kod okang' mar riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okawo mar walo achiel kuomgi mano Dr. Augustine Kialo Muli mar mondo mi ema obi ochwal nyinge kaka jatend kweth manok e od bura kacha. Kata kamano nyaka sani koro odiochieng' ma kawuono telo mano mar National Liberal Party oluongo romo mano ma apoya nono kata romo ma aruya kaluwore ni gintiere kod ng'ur ni nyaka sani koro nitiere maling'ling' ni dwaro gol ng'atgi mano Dr. Augustine Kialo Muli mar mondo mi kik lar kom mar jatend kweth manok e od bura to ni idwaro noket Dr. Koki Muli ema koro bi obed jatend kweth manok e od bura. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo mano kar saa abich mar okinyi ma kawuono ka koro gichwalo ng'ur margi nang'o momiyo idwa gol achiel kuom jokanyo mag duond bura margi kendo iketo ng'ama chielo mar mondo mi olar kom mar jatend kweth manok e od bura mamalo e pacho kae. Wang'eyo ni magi duto timore kaluwore ni wang'eyo ni jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi en achiel kuom jogo kata achiel kuom jotelo mag ODM manitiere e riwruog siasa mar Azimio mane owal mar mondo mi obed jotend migepe e pacho kae. E kaunti ma Kisumu, gino mwaluono odiochieng' ma kawuono machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod romo mano mar odiochienge abich kata wanyalo wacho ni tiegruok mar odiochienge abich midwa chak ayanga mano mar tuoche ma ojwang' e pacho kae kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni National Neglected Tropical Diseases. Odiochieng' ma kawuono gichako ayanga tiegruok mar ndalo abich mar mondo mi gine kaka ginyalo tiego jopiny ahinya ahinya kotudore kod tuoche ma ojwang' e pacho kae. Ka bende tiegruok ma kamano biro bedo ka chakore ayanga mane magawa moro e kaunti ma Kisumu. Tiegruok ma kamano nochakore tarik 28 dwe mar abiriyo higani kendo biro bedo ka dhi nyime nyaka tarik 3 dwe mano mar aboro mano ma higani. Ka bende nyaka sani Director General mar wechego mag thieth ema biro bedo ka yawo ayanga romo ma kamano mar neno kaka inyalo por weche kotudore kod tuoche ma ojwang' e pacho kae kendo kedo kodgi mar mondo mi kik gilandre e kind jopiny kata jodak e gwenge mopogore opogore. Kopogore kod mano, wach mwaluonu machiegni e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono en kotudore kod ywak mano mar jodak ma Orubaragana mayudore e kaunti ma Migori. Nyaka sani koro giywak ni nitiere mano kambi moro ma luoko mula ma nyaka sani koro wacho ni tiyo kod kwiri marach kata chemical moro marach ma nyaka sani koro giwacho ni wuok e kambi ma kamano to koro kelo lila kata chido alwora. Gino ma giwacho ni keto ngimagi kama ng'awo. Mane chenro ma jofwambo marwa e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono biro bedo ka luonwa kaachiel kod wechego ma giwacho ni gin kuonde kunyo mula ma ok ni kare maketo ngimagi kama ng'awo ma nyaka sani koro giywago e matamra gi nono. Mane chenro kata wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo ka luonwa. E kaunti ma Siaya wach maluonu machiegni wabo bedo ka watudore kode kendo biro bedo ka omenyonwa matut kata oleronwa matut kotudore kod chal mar arita e kaunti ma Homa Bay. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo ema chopo godo e giko mar chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono. Kaka pile wang'isi ni weche ma wakelo ni e chal mar fwambo gin mana moko kuom weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore. To wang'eyo ni wantiere e gwenge duto kendo wach kotucha to wakelo ni godo achiel kachiel maonge deko. Nyakwar Ramogi Ajwang', amiyi moko kuom weche minyalo bedo kod geno ni ibiro bedo ka ineno matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Mok anyisi, pod inyalo bedo kod geno ni wach kotuch to pod ibiro mana nene e Ramogi TV kae. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, Nyakwar Ramogi Ajwang', kata kamano kapok akaw yueyo madundo, aneno ka Cleophas Oluoch oseikore e yo makare mar donjo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Cleophas. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Weche thoth ahinya mwaiko ne Nyakwar Ramogi Ajwang' ahinya e twak mabiro sani en twak mano mar Mbaka Oromo. Ka warango chal mar wach to ahinya kinde ma koro sikunde iloro, wasewach kacha ne kapok ioro fare, ioro fare e sikunde mondo nyithi sikul oyud thuolo mar wuotho e yo makare. To ahinya kinde ma gilore ni, ng'anyo bende dhi nyime kuonde mopogore opogore ma pacho kae. En ng'anyo ma kwedo telo marach ahinya mosebed kibao gi kidieny mathoth gi bende nyaka sani bed ni nitiere sikunde. Ochal nade nyaka sani? Wadhi bedo kae kod jolony mag somo warang'ane nyaka sani tam ma koro rumo mar ariyo ni to osedhi e yo machal nade? Gin gik mage monego bed ni warango kata wakawo tarubin mondo mi ka tam manyien chakre bang' yweyo ma sani nyithindo dhi bedo ka loro odhi bedo e yo machal nade? Koro Joyce, mane ma wadhi bedo ka warango sani ka ang' oromo kanyo bana bang' nonro mag wach ni chal mar fwambo ma bende waseyudo sani nyaka ang' orom kata saa abich mar onyango. Haya, Nyakwar Ramogi Ajwang' isewinjo kanyo e yo makare twak ma Cleophas dwa biro godo bang' yweyo mwakawo gi sani, omiyo kik idhi mabor. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaclear madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni nono nono kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia